To bende en gima konya diede wi ndiga kosango nikech an ok othin to ang'o miyo kokete mayom ahinya en ochalo matek matin. Bet ineno ka gimoko yom lakini en koma is designed and researched for a lot of comfort for long riding. Come on. Ki ichako riembo ndiga mokwongo the first 2 days bedo ga matek. Kamano. Matek kabisa kata ka ndalo mang'eny pok riembo ndiga to koro idwa donjo ndiga bedo ga matek. Lakini nitie gik ma nitie lewni ma inya rwako mami much more cushioning. Nitie cream ma inya tiyo go ma anti friction ma be konyi kintie long rides to help mon ride you bit much more comfortable. So when it comes to the combi mid man is the best kind of seat ma is designed for this bike. Kama no stick esero kama nuko explain waka ndiga chalo yo to lose ge fiber ntiere gi raba ma wacho ni ma en mar ndara kendo kik ng'ato dhigo de chuodho miyo nyakwaro mga John ka in gi ndiga ma tiende dongo ng'eni mano en mar idho gode kuonde mantie kere gima chal kamano. Ka wadhi nyime e weche motenore kod piem mar ndiga, ng'at ma dwa chako riembo ndiga nikech ang'eno ka jachunga kawuono tiwacho ni ng'ato dhi kilomita 200 seche mo ng'ato dhi kilomita 45 mano ng'ama seche kilomita 65 mano ng'ama dhi Thika kowuok Nairobi. Gin ang'o gini mane ng'ato tim mos mondo obed ong'i gi weche mag riembo ndiga. Ji mang'eny nigi ndiga to gichunga nikech seche mo gionge gi cycle mar riembo ndiga. Gin ang'o gini ma ng'ato nyalo chako timo? Koro joining club ber nikech konyi mondi ing'e kaka inya chako riembo ndiga especially kintie town kaka ma Nairobi kama seche moko ng'e kaka inya riembo ndiga mtokni be ng'eny yo tek mondi ng'e ka mondi donja to chak riembo ndiga kendi. Koro wan gi group wan ga gi sessions ma train goji jok madwa ng'eyo kaka gidwa chako beginner rides for example wadhi kodi in certain roads to ang'isi kaka inya riembo ndiga kaka i control mtokni kaka bedo disciplined yo kaka avoid confrontations kod jo mtokni jo apiko mondo obed safe for you. To the more mi chako riembo ndiga fitness be bedo kuomi. An asepuonjo ng'ato ma ne kia riembo ndiga kabisa. Oluoro ndiga. Joma ntiere manyaka sani ngimane te pok no idho ndiga to oluoro ndiga no. Ji mang'eny oluoro to ji mang'eny kata joma chuo. Nitie joma biro na gato ng'isa ni Victor adwa ng'e riembo ndiga. Ta ng'isa ni bas. Bi. Tami ndaladi. Areyo. Okuongo diedo monde. Daka pradek to en kendo chako riembo ndiga. Kamano. Ng'ano kodonje ndiga ochako frequent riembo ndiga maybe every week. Kamano. Give this person 2 months. Odhi nyaka Limuru boduog. Riembo ndiga yo Limuru boduog. Wadonje weche mag wuoche. Wuoche miriembo godo ndiga. Wan ing'eni no riembo ndiga go opato gochot.